just supplement. Ewi wechego mag thieth ni jatend migao mar thieth Aden Duale bende okwedo mokalo weche makere mbui kaluwore kod okumba mar thieth mano mar SHA. Duale wacho ni sirikal mamalo oseikore kendo dhi nyime kod keto chenro makare mag neno ni okumbano mar thieth otiyo e yo makare pacho kae. Duale bende koro wacho ni omenda mabende ibandho okumbano mar SHA maromo shillings bilion 53 shillings nyaka sani shillings bilion 53 osechul ne ute thieth mopogore opogore ma bende ne bandho okumbano mar SHA. Kawacho ni piny owacho medo timo kar manyalore mar neno ni omenda go duto ochul ute thieth ma bende bandho okumbano mar SHA. This is against Section 45, Section 48, Subsection 5 of the Social Health Insurance Act and Regulation 34, 2F of the Social Health Insurance Regulations 2024. The third one is conversion of outpatients into inpatients. Kenyans go to health facilities, to hospitals as outpatients. They are treated, they go home, but the facilities claim that those Kenyans have been admitted and they have lived and been admitted in those hospitals for 5-6 days.